Oimore ahinya nyakwa Ramogi Ajwanga kawuono bende iwacho ni nying achiel moinjo bedni ibedo godo e iti kata e dhogi kaka nyakwa Ramogi Ajwang mano Kanyero Odungi Randa mabende oyier kaka ker manyien mar oganda Luo. Mendi otimore tok rito kinde malach mano Kanyero bang' tho mar ker machon Willis Otonde. Osebedo Kanyero chenro mar manyo mano ker manyien mabende kawuone oyange ayanga e gwenge ma Homa Bay mano Kanyero nyasi mabende otima mar piny Luo kabende kanene Kanyero en siganda mabende wabumi matuta kaka no yiero odiechieng' ma kawuono kanyakla kod sigande matin mondo wang'e ni to en ng'anade to en ang'o gini mabende oikone timo ne joluo pacho kendie. Kamano bende wadoke e sigana machielo mabende wachako luwo otieno manyoro mendie masira makoch mar apaya mabende otimore e gwenge ma Londiani kabende kawaneno ni nyaka sani en kanyo ni masira ni endie nyaka sani osekao ngima ji 52. Moko kuom weche mabende wang'eyo nyaka sani kabende watimo mosa weche mabende wang'eyo nyaka sani en kanyoero ni masira ni osekao Kanyero ngima ji 52 kabende joma moko madirom 32 nitiere kod hinyruok mabende gidhi nyime mar yudo thieth. Kwan mageche mabende nitiere masira ni oyang Kanyero ni gene geche moting'o 9 kabende gari mokelo masira en trailer mano Kanyero mawuok e piny Rwanda kabende number plate mare iwacho Kanyero ni ARAC 164W mano Kanyero /RL 2379 mano Kanyero e trailer mabende okelo masira machalo koda mende bende kaluwore koda mano migao mar thieth kokalo Kanyero Kipchumba Murkomen ochiwo chike mopogore mano Kanyero mabende dwa tayo chike mag apaya. Achiel kuomgi en ni chirni duto mantiere bath apaya idwaro ni mondo odar kabende iloko ng'we geche kanyakla kod rang'uk ng'wech e apeni madongo mapacho kendie. Bende onyiso Kanyero NTSA mondo ket tipo mabende mako kaka geche ringo mano Kanyero kiparo e kinde machon neng'iyo ni mondo ogo picha mano speed mabende geche ringo godo e apeni odwaro ni mondo chenro noero NTSA mondo koro oduoge kendo otime. Moko kuom chike mamoko mabende omede gin en ni geche mating'o jowuoth mondo onon kendo gisani owacho ni derepe duto owinjo bedni chak dhi e timo nondo kata penj manyien. Penji ni endie kisetimo to ichaki mi license kabende obila mondo kasa pedha ne jogo eko mabende riembo ka omer mano weche mag alkoblo e kin mamoko ma ibiro tim. Bende ochiko mano duol mar EPRA mondo non uso mauta mabende okopuodhi pacho kendi kabende mauta gekie oyangi ni moko kuomgi bende kelo ng'ikruok ne geche. E chike gi mabende ogol en chwalo puonj mag chike mag apaya e counties 47 duto te mapacho ka chike mabende ing'iyo ni mondo omi mano Kanyero joriembo omi jowuoth omi ji mopogore mabende nitiere kabende tudruok kod pinje mag EAC mano East African Community bende dwaro ni mondo tim mondo ong'iyane ni to bende tudruok obedo makare e kid pinje go duto te e weche mag chike mag apaya. Mano e sigana mabende wamiyo peka wuono kanyakla bende batha koni endie wantiere koda sigana noero mano mar kerwa manyien mar oganda Luo. Weche mabende wamiyo peko dembo masani gin magi. We will stand firm as a ministry to make sure that all the drivers are tested, retested and must be found competent. Piny owacho olando rido chike mag apaya e kido kod masiche tok masira mano nego ji 52 Londiani otieno manyoro. Odungi Randa oyangi kaka ker oganda Luo e nyasi mar piny Luo e kaunti ma Homa Bay. Tulikaa sana tukasema mbona tuwezi kupata na tena tunaona vizuri tunapata leo. Na bwaia sana bwana Rudu kubwa anafanya kitu ya maana sana. Jodongo ma Migori ochako yudo omenda mawuok e aguch piny owacho mamalo.
Machiegni e wechegi mag ang'ich welo nyinga jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wechegi bende luwo kokalo mbui marwa mano mar YouTube Ramogi TV. Ote magi bende chwalo kokalo yor ote machok ma en 23600. Kambi mar okumba mar Direct Line dwaro mondo oketo kenge mag geng'o masira mag apaya magiwacho ni medore pacho kae ka giloso Londiani kuma masira mar apaya no nego ji maromo 50 kod 2 otieno manyoro. Jatatije mag nonro e kambi no mar Direct Line Wilson Bugwa bende dwaro jowuoth mondo ogol duondgi e wi geche maringo to ok ni kare. For the issues of unroadworthy motor vehicles, it calls for personal responsibility to ensure that your vehicle is in good condition for it to serve the public. More to that, matter speed as well. It's of paramount importance to have a limited speed for you to consider for your own life as well as the passengers on board. Kwan mar jomo wito ngimagi masira marach mar apaya Londiani e kaunti ma Kericho koro yangi ni osechopo kanyo 52 kapod ichich ni kwan makamano nyalo medore. Trela maduong' mar piny Rwanda nyobayo yo motumo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apaya no. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen manolimo kar masirano kinyi makawuono wacho ni ibiro rid chike matayo yore kendo dwaro chirni mantiere e geng' apaya mondo ogol. Sifos Okinda miyo ler mathoth. Masira mar apaya oloko kido mong'ere mar ohala ma osebetie e akak yore malondiani. Nyaka ngeso gokinyi nyo yange ni kwan ji maewo 50 osewito ngimagi kaluwore kod masirano. Ng'injo mag chiemo mag jo ohala ma uso ga e geng' apaya no okorore. Wuoch kod mwandu mamoko mawachore ni ne mek jomanyo masira ojuko imanyiso koch mar masira manotimore tich abich gotieno. Joneno lero ni trela manyori koting'o simiti kowuok e pachoka katero e piny Rwanda ema jobayo ma otimo masirano. Trela no nyotuomo nyamburko maro maboro. Gikone nyo ng'ielore kendo luar kuom jo ohala kod jotielo manyoni e geng' apaya. Cristiano Ogutu lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane ochomo boma ma Kisumu. Kwa chopo junction madonjo Molo ni nitie trela ni nitiere mbele na. To na chich ni trailer ni ok no ringo maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trailer no. To no ringo whereby kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien though nan steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwang' apaya kano se chwada wiye no chot wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo gi ji ma ji notho. Luoro nitiere ni dipoka jomoko pod omoko e bwo trailer no. Apisas manereso ji wacho ni giyudo fundi mag ji e alworano. E kindeno ji makwan gi romo 32 manyo resi medo yudo thieth e ute thieth mag Rufa, Nakuru kod Kericho. Jatend migawo mar yore wuoth Kipchumba Murkomen manochope kar masirano lero ni chirni malak nyaka ginga peini keto ngima oganda kamarach. Our intention is to make sure that ultimately all drivers in the Republic of Kenya or driving in our roads have valid medical certification so that we don't have situations in the future where I don't know what could have happened in this situation, but we want to make sure that everybody is tested whether they are medically sound to be able to operate in our roads. Thirdly, the phenomenon of doing business along our roads is Kenyan. And maybe not Kenyan alone, but even if you go to East African countries, people are doing business along the roads. Market stalls, hawking along the road. This is not peculiar to Londiani. Etesendo bila malondiani. Chumbe mag nyamburko chiko, kamotingo nyamburko mag jowuoth 4, nyamburko achiel mar ji giwegi, bas kachiel koda loche. Jotelo mawuok e gwenge go manolimo kar masirano kwayo mondo keto kenge manyalo geng'o masira makamago
e kinde mabiro. Wede kod osiepe dhi nyime gi manyo johera mag-gi magichechri ne nyalo bedo e masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. E sigana mamako oganda Luo eni jaduong' Odong Giranda ema oyier kaka ker manyien mar Luo e nyasi mar tipo mar piny Luo manobagi e skund yawuoyi ma Homa Bay. Odongi koro dhi bedo ker mar 9 tok tho mar Willis Opiyo Tondi ka jaduong' James Ayaga ema dhi bedo jalupne. Alia Beach ne nitiere nyasi no kendo miyowa mathoth. E nyasi maduong' ma otisi ni piny Luo manokawo ndalo 2 e kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla oganda mawuok e kaunti 4 ma Kaluo. Oganda Luo koro ne yudo ker manyien mabiro tayo buch jodong Luo. Jaduong' Odong Giranda mawuok e kaunti ma Kisumu ne oyier kendo sidhi mar kawo kom mar ker kendo koro dhi bedo ker mar 9 e piny Luo. Jaduong' Randa ne oyier bang' winjruok bedo e kind jodongo adek mane odong' kalaro komno kama oting'o jaduong' Adera Osawa kod jaduong' James Ayaga mane oyier kaka jalup ker. Kane oloso bang' kete kom ker ne osingo tiyo n'oganda Luo gi ratiro maonge mibadhi. Abedo ker mar 9 e dala mar Homa Bay e Luo ka asego Kanyaga. Odinga nobedo ker ka jahigni 35 to weyo ker odhi e parliament ka jahigni 46. Asingo wan oganda Luo ni kuot gik momiyogi ok dogo chona abiro tiyo gi Luo. Ok nabeja mibadhi, ok nabeja terwach, ok nabeja ming'iewo nikech ging'iewa noromo ng'iewo kata higni 30 mokadho. Jaduong' James Ayaga mano oyier jalup ker ne okoni ker mar Luo juogi mayiero ma ok ng'e kama ng'ato wuoke ka osingona ni oganda Luo riwore. En mabur kaka odni to mabur no oting'o ji te, oting'o sectors duto te. Joma riek mosomo ni e mabudno, kijana matindo miluongo ni youth ni e mabudno, professors ni e mabudno. Keni dala is best, kani dhi pure dala is best. Wan joluo wacho niya, jodongo gin rieko mar piny, mine gin dongruok mar piny kata oyie gidoda. Ogai mar ODM Raila Odinga mane en wendo modhial e kinde nyasi mar piny Luo ne ochiwo ler ewi ker ma opogore ma osebedo e piny Luo kane ojiwo jodongo mondo okaw motegno puonjo nyithind Luo kitgi kod timbegi. Koro Luo osekonyo ji thuolo mang'eny. Sama koro bang' ka Ramogi weyo gi siasa to koro keti okaw jalup par miluongo ni Joel Omwer ema ne okawo kar Ramogi. Marko weyo to William Ouko jogenyo kawo. Koro Ouko weyo ni ito olwali za Kongo Paulo Mboya ema koro kawo. To bang'e ka wachawo ni to waketo Adala Tuko mane jidwong bor. Adala kaya to kodhi to chat ka nano ni no ni to kendo ko pin majawo jade kani. Uya sembo. Puti yotaka ahinya. Koro weyo to waketo Riaga. Jago gale makuru tumo chonge. Pia tondo di tiyo mnyaka koro nyonindo, tiyo maber ahinya. Timo koro bang' koro nyaka kakoro dwaluoka. To waduogi mondo Luo ni obed ga agenda motegno. Mokwongo en wach mar culture. Luo kitigi gi timbegi. Oseli wacho ni mwacha mila ni mtumwa. Ka jotelo manoyuoro e kinde nyasino osingo mar biro siro lwedo ker mar Luo. You must play your role with fairness and justice. Kaka gini los nyoro. In judge mane manyalo loro gima chalo kama. Gini kata koth kata na kich ok nyal loro. Kata maandamano be ok nyal loro. Nyasi mandala 2 mar piny Luo ochopo gikone odiechieng' ma kawuono ka jaduong' Odong Giranda oyier kaka ker manyien mar piny Luo. En kod ting' mar oganda Luo e kaunti 4. Alia Beach,
Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich kuom keto wang'i mano e nyasi mabende osebedo e kaunti no ma Homa Bay. Uwuok kono kendo koro wadhi weche mag chudo mar osara kuma duol matayo osara mag jotije piny owacho mano SRC koro wacho ni chenro mar medo osara ne jotije duto mag piny owacho biro dhi nyime kaka nochan kata bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni moko kuom jotije piny owacho ok onego medo osara. Jakoma SRC Cherop Mengich wacho ni kata ka gibiro winjo pach jopiny e wi meto mag osara go chenro no mitayo kod pend chike ok bilokore. Edwin Okoth miyo ler mathoth. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. Tafadhali. Hiyo mshahara itakwama hapo. Mimi nimeona watu wanasema mshahara ya kuna watu fulani, hapana. Hiyo mshahara ingoje hapo. Ndalo achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jotend piny owacho mamalo kaka en kod jotend migepe ok bi kawo meto mar osara. Duol matayo osara mag jotije piny owacho SRC koro wacho ni osach jotije piny owacho duto ibiro medi kaka ne ochan. Jakom mar SRC Cherop Mengich ne owacho ni paro mar jatend piny Kenya ibiro mana nywande loso chenro no. Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback. So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual. SRC wacho ni migawo mar omenda oseketo thenge omenda maromo siling bilion 22 gi milion 600 mar medo jotije osara kama ibiro med gi kinda tamala boro nyaka 9 iko omenda machakore dweni. Out of that 22.6 billion, the amount that is allocated to state officers is 574 million. For the teaching service, it is 9.1 billion. Okay? For the civil service in the national and county governments, it's 6.78 billion. And for other public officers, it's 6.15 billion. There are parastatals, there are universities where the vice chancellors and the MDs earn more than even the president. I want to know what those people, what they do. Mengich bendo yie ni nitiere jota tije bede migepe mag piny owacho mayudo osara moingo jatend piny Kenya kendo koro nitiere kaka inyalo duoko sache gi piny ka orak ma omigi orumo mondo odi fuok mane kin jogo mayudo osara matin mogik kod jogo mayudo osara mamalo mogik. Are there public officers whose pay is above the president? And let me confirm to you, yes, they are. Right? We have state corporations whose CEOs earn more than the president. Is that the right positioning? We don't think so as a commission. Most of CEOs in many state corporations are on contract basis. They are on renewable contracts. They're not, very few would be permanent, which means that as and when a contract comes to an end, then there is an opportunity to now adopt the structure that has been advised. Medruok mar osara biro kelo fuong'ruok ne jotije piny owacho e kinde mangima medo ridore kendo osuru ma ijuogo jogo matiyo bende idho ka oriwo mano mana 1.5 ma onego chak ng'ad dweni mondo gergo ute manego gine piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. E medruok machielo mae en mara mauta en medruok e nengo mag modhi nyamburko ne obuogo jopiny mane nitiere gi geno ni okang' mar doho chungo chik omenda ma higa ni ne nyalo resogi e pek mar nyiewo mauta. Duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima mano EPRA nomedo nengo ma petrol, diesel kod mauta mar taya
kaluwore kod medruok e osuru kata bang' doho chungo okang' makamano. Lita achiel mar petrol sani iuso Sh195, diesel Sh179, ka mauta mar taya iuso Sh173 e lita ka lita chakore kawuono. Pod kikiti to waneno kaka kanyo kwere nyoro no to pod waneno kaka wan joma tigu fuel pod ni ani akacha kaka nyo kwer no to pod gimosetumi onge fuel pod ni ani akacha keje sani no se akake mauta wanyeo lita achiel 195 to jawuoth ywak ni ko boro kani gone bei no mikta 150 ya bro biro rig sling 50 mamano kubikonyo ngimani kaka jaboda koro wana wado kaka jaboda masiaya kaka jo biashara masiaya ne wach mafutani serikali adorange kabisa ikeja ohinyo kaka wanjo boda mokin ga piki malon ngech kata kapod nyokoma oko med nengo momed saneni nyocha ne waneno ka gik ma wanyalo nyiewo duto te nengo gi oidho makata kirango nengo ma mogo nengo ne malo kirango nengo mar petrol ma gik mabedo transported te oidho malo masani wawuoro ni kata na chumbi manyocha wanyiewo ga 10 bob ni hasla koro sani nyiewo chumbi 20 shillings chumbi matin kabisa wan wadak matek kata na sani kidhi penjo nengo mag gori do duka kacha gori is almost 100 shillings to mana nikech fuel. Kuom nyinga iluonga ni Kelvin Otieno Mall awok ajasia yata awok gweng mar Kadenge Ratuoro to kalure ni mafuta idho ok anyal dok e dala asemba piko ka ayo to malit molo duto mogo be idho gimra moro idho nendo wachnwa ni mafuta idho kanenda dier anawok ndai ka chopo ka japiko kuom koda dwaro siling 300 kuma idho 150 kawuna nendo oya bungano ungisano an ko tek to sima pod omako nyaka miyo 150 ma dier kaka sirikal dhi kodwa ni okodhi kodwa maber. Mano kanyiro pach moko kuom jopiny kaluwore koda nengo mauta ma omedi winjo kanyo komedo gik mopogore moting'o kata nengo mar wuoth. Erokamano ahinya Jaji Frank manowuod Koga wacho ni Ramogi ielero dhiambo janamba kapiyo Jael waneni maber e gwenge mag Muhoroni mano Rabolo Estate ka jamta wuod Awasi border watching live from Awasi aneno ote mari wacho ni ibende iluwo weche gito en adiere ni ngima medo ridore kokalo e Facebook page marwa Tabia Saka kantiere Kiembeni Mombasa. Erokamano ahinya anyanga makopiyo jagogo mano Katuma wacho ni amor kendo weche manyien mag ang'ich welo donjo e yono ero makare. Erokamano nya Rolex Odhiambo kaka pile wacho ni intiere Mombasa ka ineno kod familia mari wadhi e yoyo machuoka pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla
Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo nyithi kiye kod jogo mangao ma ondiki chenro ma piny owacho mar Inua Jamii ochako yudo chudo margi mar dwe ka dwe. Ma timore tok piny owacho nogolo bilion 16.7 ne chudo ni midhi chak chuol kochakre dwe mar 11 higa mokalo. Ripota marwa ma Migori Jojuma miyo kaka chenro no nobedo e kaunti no. Bang' rito chudo kuom dweche maromo 6, jodongo, nyithind kiye kaachiel kod jogo mang'ao ma ondiki e bwo chenrono mar piny owacho ma idendo kaka Inua Jamii giko to koro chako yudo chudo margi. Jodongo, nyithind kiye kaachiel kod jogo mang'ao ma osendiki e bwo chenroni mar piny owacho ne omondo e bengi mar yudo chudo margi ma gisebedo ka girito ka ochak dwe mar 11 mar higa mokalo. Tulikaa sana tukasema mbona tuwezi kupata, na tena tunaona vizuri tunapata leo tunapata. Tunashukuru sana rais wetu. Ne ginyiso morgi e sama ne gido chudo margi mar dweche 4 omenda maromo gana boru. Nafurahia sana bwana Ruto kubwa anafanya kitu ya maana sana kwa wasee. Tunashukuru sana. Sasa hii inanisaidia kwa watoto, hata nikiona mtoto kwa shule napeleka kwa shule. Tusaidia sana, hata ukipata njaa unaweza kula vizuri. Furaha sana, niko na furaha nyingi sana kwa rais wetu, anatukumbuka, anatupea. Tunashukuru sana, tena aendelee kutupatia wasee wako hapa wanaseeka wana kitu. I think by Monday we should be having almost the entire population being paid here for those who are beneficiaries of the Inua Jamii program. Jagoro maduong' e migao mar arita oganda ma idendo kaka Social Protection Joseph Montari mane ochopo gego ma Kuria mar ng'iyo kaka chenro mar chiwo omenda dhi nyime ne owacho ni piny owacho dhi neno ni pesa duto mapok ochul jogi ma ondiki e bwo chenroni ochul e kinde machiegni. I did receive from the Exchequer 16.7 billion for the Inua Jamii. This time we've decided to pay them 80,000 each, and then come July again we will again pay another 8, like that. But we should be able to clear any backlog that is there. Montari bende ne oyango ni piny owacho dhi doyo listi mag jogo ma oyudo omendani mar neno ni mana jogo mowinjore ema oyudo omendani. We're intending to clean up our registry. We want to have exact data. And this is something I'm rolling out very soon to make sure that anybody who is vulnerable, remember this is a bottom-up government, and the bottom-up are the vulnerables. Bende ne owacho ni piny owacho geto tiyo kod lony manyasani e bero chenro mar chudo kaachiel kod ndiko jodongo, nyithi kiye kaachiel kod joma ng'ao e bwo chenroni. When we're going forward now that you can see His Excellency the President didn't launch digitization in this country, our services are going digital. So once we have fully digitized, it will maybe just a small vetting, and then you qualify. But it's not everybody that is supposed to get this money. This is money for the vulnerable. Kata bed ni ginyiso morgi kuom yudo chudo, jodongo ne okwayo piny owacho mondo koro ketio makare madhi neno ni chudo ni otime wang' sa moko lew kaka osebedo kinde mokalo. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
Tend Kenya Kwanza osingo mar chwalo chenro mag dongruok e kaunti ma Homa Bay kaluwore koda chenro mag Tend County no. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo olero ni sirkand Kenya Kwanza opango chenro mag dongruok kamoting'o mago mag pi, bero mwandu mag nam e kind mamoko e alwora mar Nyanza. Moko kuom chenro go gin bero apeyni mabiro muonyo omenda maromo milion 600. Magi igeno ni biro bero ngima oganda kendo yaro thuolo mag tije no jopiny mantiere alwora ma Nyanza. There are programs that touch on water and sanitation, which Engineer Lema is responsible for. There are programs on the blue economy. As we speak, we will be doing the Mbeta Pier, we'll be doing Homa Bay Pier, we'll be doing Kindo Bay Pier at a record 600 million. We are going to be buying a ferry as a government to ease transport in Lake Victoria. Now the road from Beta to Sindo all the way to Sori, the contractor, I'm sure Mheshimiwa Karolo is following keenly, is back on site so that that road is completed for ease of our movement. In a matter of weeks, we will be launching the construction of the Rusinga Ring Road at a cost of 1.2 billion. We will be doing the Mfangano Ring Road amongst many other government programs that the administration of President William Ruto is undertaking and has committed to. Odiechieng' makawuono jodak ma Kericho noyudo fuongruok e chenro mar thieth ma onge chudo kod puonj manobagi kod nyakalondo mar Chamgei e alap ma Moi. Chenro manotisi ni Chamgei Techga Expo ne osir kod nyakalondo ma Chamgei kuom tudruok kod osiptal ma Tenwe kod jokanyo mamoko. Jatend Chamgei FM Judith Kiplagat notelo ne jolendo mamoko mag nyakalondo no kagichiwo puonj kod mor ne jodak makono. Chamgei FM en nyakalondo malendo kod dho oganda Kalenjin ka en achiel kuom tesenda 14 mag nyakalondo e kambi mar Royal Media Services. Tumekuja leo Kericho kwa sababu ya event ambayo tumeita Jenga Jamii ama Techka kwa Kikalenjin. Jenga Jamii ni event ambayo imejumulisha mambo mengi. Kwanza tumekuja na clients tofauti tofauti ambao wanakuja kuelimisha jamii kuhusu mambo ya masomo na mambo ya uwekezaji. Na pia tuko na kitu ambayo tunaita free medical screening, na tuko pamoja na hospitali ya Tenwek Hospital. Tumeleta event kama hii hapa Kericho ili tuweze kuempower watu wetu. Kwanza wajue mambo ya masomo na mambo mengine ya kibiashara. Ya pili ili pia waweze kujua mambo ya afya, waweze kujua wako namna gani kiafya. We are in partnership with a number of organizations like Chamgei FM, even yourself, and we are excited to be here to offer those services. So that at least they can be able to know their problems. Like right now we have a lot of non-communicable diseases like hypertension, diabetes. So we want to screen those, and we'll be able to recognize and be able to have those who have problems. We advise them and we can give them medicine. Tunataka kuwashukuru Royal Media Services pamoja na Chamgei FM kwa kuleta hii program hapa tukipartner pamoja na ofisi ya Women Rep. Tunashukuru sana Tenwek Hospital, tunashukuru all the partners. Vile nataka ni waulize watu wetu watafute hii kadi ya NHIF. Hiyo ni muhimu sana. Jaod Steve Maunda mano jalendo manyakalondo ma Citizen mongere kaka Shatter Boy mano Rebecca Lokuton oika wuono dalagi egweng mamuka county mama Kweni. Beki no wito ngimane tarik 25 dwe mokalo tok tuore kuom kinde matin. Oweyo nyithindo ariyo, Jahim majaigni 12 kod Rile majaigni 8. Jalup jatend nyakalondo kambi mar Royal Media Services Vincent Kimani noteleno jotelo mag kambi no e konyo Shatter Boy iko jaode. Jolendo mawuok e tesende mopogore opogore mag RMS bende no chopo. Me, I will not cry. I have cried enough. And today, give me the strength. Allow me to talk about you the way I want to.
because I've tried to do it for a whole week. I was not able. What I want to say here and now on behalf of the Royal Media Services Group ni kuwa shata tutasimama na wewe, tuko pamoja na familia mzima, both families tutaendelea kuwashikilia. We shall continue being with you, and that's a promise. Jandiko marahuma kendo japuonj ngire Mishere Githae Mugo no owito ngimane e piny Amerika kaluwore koda tuo mar kansa. Huma mar ngire Mugo nolandore e Kenya kae kaluwore koda buge kod shairi mane ondiko. Moko kuom tije ne oyangi e skunde kod piem mag skunde ma pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto oro ote mag kuyo ne anyuola kod osiepe mag ngire Mugo kopuoye kaka jakedo ne ratich oganda ma bende nokedo ne loch mar piny Kenya. Mugo iparo kuom kinde ndiko ma bende ne jiwo ratiro ne nyithindo koda mine mag pinje mag Afrika. Anyuola mosenindo oyango ni ngire Mishere Mugo nowito ngimane ka oja higni 80. Wadoke sigandwa mabende wamiyo peka odhiambo makawuono eni kwan mar jomowito ngimagi e masira marach mar apaya Londiani e kaunti ma Kericho koro oyangi ni osechopo kanyero 50 kod 2 ka bende ne giwito ngimagi odhiambo manyoro. Trailer moro mabende ne wuok Kenya ka bende dhi Rwanda nobayo yo motumo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apayano. Jatend migawo mar Ruoth Kipchumba Murkomen kano limo kar masirano kinyi makawuono wacho ni ibiro rid chike matayo yore wuoth kendo daro chirni mantiere e geng apaya. Sifros Okinda miyowa ler mathoth. E od thieth matin e kaunti ma Londiani, osiepe kod wede mag jomane masira ojuko donjo mar manyo wedegi magiparo ne nyalo bedo e masirano. Anyuola mar Dennis Kipsang ma en jariemb apiko manowito ngimane e masirani bende menyo. Kipsang en achiel kuom ji 52 manoyangi ni otho e masirano. Lit kod kuyo kwako oganda manie alwora ma Londiani ma osebedo chich jowuoth kuom higni buora. Masira makoch mane otimore tich abich otieno omayo gi joheragi koda kwe. Kwa nimelala nikaenda nikampata Jovri. Nini mbaya? Dennis ameenda. Wapi? Junction. What happened? Kuna lori imeanguka na amefyeka yeye. Have you confirmed? Kaniambia nimeenda mpaka huko, nilipata ripoti nikiwa Londiani Center, nikaenda mpaka huko, nimepata Dennis ameangalia chini na jacket iko kando yake. Kilomita machuo kowuok kar masirano en gweng' mar Tulwap Kipsigis mantiere kar chung'od bura ma Kipkelion East. Anyuola machielo ywago tho mar nyathigi mokwongo Viola Chebet. Mosenindo Viola Chebet ne jawanda swekra e akak yore ma Londiani. Chebet nochako ohalano higni 3 mokalo. Anyuola ni koro wito jal mane pidhogi. Chebet ananisaidia kabisa. Anasinda hata baba ya nyumbani. Chebet ananisaidia kila kitu. Kila kitu. Sapuni ya watoto ni Chebet. Midhiero machal kamano bende omako anyuola mamoko ma bende owito joheragi apoya nono. Ji 32 manyo yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e kauntis ma Kericho kod Nakuru. Cristiano Gutu, ma en achiel kuom weg nyamburko manyo trela ni otuomo, lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane riko chomo boma ma Kisumu kowuok Nairobi. Kwa chopo junction madonjo Molo, ne nitie trela ne nitiere mbele na. To na chich ni trela ni ok no ring maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trela no. To no ringo waya by kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien though na steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwanga paya. Kano se chwada wiye no chot. Wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien
container mane nitiere chien no kalo gi ji. Nililala chini, hiyo ikakuja ikapita juu, ndio ikaenda kulala na ile side. Kujaribu kurudi na hii side, nikapatana na posti ya stima, ndio nilijiokolea nikakimbia na huku, sikupatikana tena pale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Osechopo. Dirwake an adhi kutijika. Royal Mabati Limited wase yepo Kisumu City. One kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya Mapol Mboya. Gochie nono abiriyo auchiel adek aboro mondo kelni nono monge chudo kuom seche 72. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Wadonje pautuke kumatuke agoko etelo mar dala 7 sochakore yange county ma Kisumu katimbe 40 owuok oko mar laro simbo etukego. James Okoth no yuoro etuke manota e alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu kendo miyowa ler mathoth. Banka oyweyo kuom thuolo malach gikone to tuke mag rugby telo mar